Nyakora Ramogi Juang dakika na pargachiel tok sadek marokinyi makoro nyiso ni wasedonjo e mbaka oromo kinyi makawuono. Kata kamano antiere kae okwongo mondi mar michal mar fwambo mago weche mawaluonu e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi ibo bedo ka ineno weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Kawachako Nyakora Ramogi Juang chal mar fwambo kinyi makawuono en kotudore kod ng'anyo mano mag jotije mag mbalariany mochakore ayanga odiochieng' makawuono. Parni jotije mag mbalariany mano kokalo e riwruok margi mano mar University Academic Staff Union ka achiel kod mano mar Kenya Universities Staff Union negimiyo sirikal thuolo mar ndalo 7 mar mondo mi ochop dwaro margi maneno ni osara margi omedi. Kata kamano twak mane gisetemo bedo godo kod sirikal duto nogore Luanda kendo ok ne gichopo e winjruok. To ne gisingo ni kochakore odiochieng' makawuono ma en chieng' tich adek gibro bedo ka gibago ng'anyo odiochieng' makawuono. Ng'anyo makamano Nyakora Ramogi Juang jotije mago mag mbalariany mapuonjo e mbalariany ma Maseno e kaunti mano ma Kisumu odiochieng' makawuono gibo bedo ka gichako kata gisechako ng'anyo margi mano e mbalariany margi maduong' mayudore Maseno. Mano en ka achiel kod ng'anyo mamoko mabo bedo ka waneno mago mag jotije mag mbalariany mago mag lecturers ka achiel kod support staff kata jotije mamoko mapuonjo kata matiyo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. To parni ng'anyo makamae biro bang' ka ng'anyo mag jopuonjre mag mbalariany bendo ne waneno e kinde mokalo chien ka jopuonjre mag mbalariany ne kwedo mano new funding model. Mano nyiso nang'o ni nyaka sani koro nitiere rochruok maduong' ahinya e somo e mbalariany ma pacho kae monego bed ni sirikal nono matut mar mondo mi puonja odhi mbele e yo makare. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu en kotudore kod mano chenro manyien mar thieth mano mar Social Health Authority. Okinyi makawuono ne ntiere romo ma migao mar thieth mano migao mar thieth mano kotudore kod Social Health Authority odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono ne gintiere kod romo mane gibago kod jofwambo e pacho kae mar mondo mi gimeny matut kata gichiw ler matut kotudore kod chenro mar thieth mano mar Social Health Authority mano e bwo neno ni jopiny oyudo thieth e nengo moyweyo. Ka bende romo makamano ochakore kar saa 1 mar okinyi mano e magawa moro mayudore buore Nairobi kae. Romo makamano mar chiwo ler matut e wi Social Health Authority ne oyuore kod jatend migao mochung' ne weche go mag thieth e pacho kae mano Dr. Deborah Mulonga Barasa. Wantiere kanyo kod Governor Tharaka Nithi mabende en jakom mar komiti mochung' ne weche go mag thieth ka duol mar governors mano Muthomi Njuki. Wantiere kanyo kod jagoro mongirore e migao mar thieth mano Hariki Mutai kachiel kod Director General mar migao mar thieth mano Dr. Patrick Amoth. Wantiere kod jakom mano mar Social Health Authority mano Dr. Timothy Olweny kachiel kod Elijah Washira ma en jatelo maduong' mano mar Social Health Authority. Mago e jotelo mano yuoro e romo makamano mano mar chiwo ler matut kotudore kod chenro manyien mar thieth mano mar Social Health Authority. Jofwambo mago odhi kuro kendo abo bedo ka walero ni matut kotudore kod weche go mag neno ni jopiny oyudo nengo yore mag thieth e nengo moyweyo. Kopogore kod mano wach machielo mabende pod waluono odiochieng' makawuono otudore kod romo ma Attorney General ma pacho kae bro bedo godo odiochieng' makawuono ka romo makamano nosechakore kar saa 2 mar okinyi kendo bro bedo ka dhi mbele nyaka kar saa 4:30 mano mar okinyi makawuono. Romo makamano timore Kenya School of Government mayudore Lower Kabete mano buore Nairobi ka bende apisi mano mar Attorney General odiochieng' makawuono ne giromo kod jokanyo mopogore opogore. Romo makamano ne en mano mar poro wach e wi weche mag kao pach jopiny kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni the launch of development of the legislation on public participation. Romo makamano bende wabo bedo kwa luonu odiochieng' makawuono kendo wabo bedo ka wang'isi matut kotudore kod kaka ibo bed ka inyayo chenro mag kao pach jopinya e pacho kae.
Wach machielo mabende waluonu en chenro mar kwano le ma odiochieng' ma kawuono biro bedo ka timore mano e kama le odake mano mar Ruma National Park mayudore e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono duol mochung'ne nono arita mag le mag bungu kata Kenya Wildlife Service odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gikwano le mag bungu mago mayudore Ruma National Park. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni census mago mag le duto manitiere Ruma National Park. Ali Abich biro bedo ka chopo kuro kendo bo bedo ka oyangonwa matut ni gin le adi manitiere Ruma National Park gi sani. Kalure ni nyaka sani wang'e ni Ruma National Park en achiel kuom kuonde malombo jolimbe e pacho kae. Wach maluonu e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono tudore kod nok mar arita e kaunti ma Mombasa. Ka bende nyaka sani nitiere rochruok mag arita Mombasa ka nitiere jogo mayuak ni nitiere kweth mag rowere machadho ji gi beti ka achiel kod pala e kaunti ma Mombasa. Gino ma en gino marach ahinya kendo jafambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Juma biro bedo ka luonwa mar mondo mi olenwa ni to jogo mochung'ne arita e kaunti ma Mombasa timang'o mar mondo mi okete arita obed makare e kaunti ma Mombasa e kinde makoro jodak mopogore opogore yuago rochruok mar arita e kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Siaya wach maluonu odiochieng' ma kawuono en kotudore kod romo mago mag jokanyo mochung'ne keto ler e alwora kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni stakeholders meeting mano environment stakeholders meeting mabiro bedo katimore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono mar neno kaka ginyalo nyayo rito alwora e kaunti ma Siaya. Wang'e ni alwora koriti to gweng' bedo maler kendo ji nyalo dak kama ler maonge midhiero mora mora. Nyakwana Ramogi gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono to kaka pile chenro marwa mar mbako romo e ka koro chakore. Gisani nyakwana Ramogi kinyi ma kawuono adwa mar mondo mi akaw yuyo madundo kata kamano antiere kae kod nyawadwa Simfroz Okinda mabiro bedo ka tayo wa kinyi ma kawuono e chenro mar mbaka romo. Oyawre Simfroz Okinda ichiew nade okinyi ma kawuono to bende nyalo mana nyisowa ni ang'e ni twak ma kawuono en kotudore kod tije mag obila ma ibo bedo ka igoyo mbaka. Inyalo mana lero nyakwana Ramogi mogo kuom wele mwibo bedo godo kinyi ma kawuono Simfroz. Hero kamana enya Joyce oyawre kendo e chenro mar mako romo waseiko welo mar mondo mi watwagi kotenore kod tije mag obila e pacho ka. Wang'eyo ni rakruok maduong' osegabede kinde obila kachiel kod oganda ahinya e kinde go mag ng'anyo. Iyudo ka samoro obila iseyo kuom tiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo gima bende koro ketho kwe kata bedo ni achiel kuom tije mag obila en neno ni kwe obetie kendo chenro dhi makare. Wabiro twak kod moko kuom jokendne ratich oganda ma bende kuom thuolo malach osebedo kod ng'ikruok maduong' kata ywaruok kod obila ka bende gisebedo ka gidonjo ne obila e kinde mathoth kotenore kod weche mag sando ngima oganda, nego oganda kachiel kod meko ma ahoyaye mar mondo mi wang'e ni to adiera chutho chik wacho nang'o kotenore kod tije mag obila ma pacho ka. Ilero kanyo makare ahinya kenda gino ni nyakwana Ramogi winjo twak ma Simfroz Okinda biro bedo godo kinyi ma kawuono to kaka pile twak ma kamano in bende wabo bedo ka wabayo ni e kaunti kama intiere mar mondo mi lernwa ni obila bose bedo ka timo tijgi to in kaka japiny bende ng'eyo tije mo obila onego bed ni timo koso obila ok onego bed ni timo. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani bang'e taweyo pap ne Simfroz Okinda mondo tayie chenro mar mbako romo kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Min shabikina na deku place tena
Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Mungu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviate ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, sponsor at the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nakwa Ramogi. Regulation occurs through the public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Nyakwaramogi machiegni kendo chenro en mbaka oromo kabende wadwa mana kaka ne wasiloso da twak kotenore koda tije obila e pacho ka nyinga Simfrozo Kinda abiro bet ka elo Sharon Ngao kata elo Cleophas
oluocha mar mondo mi watwagi kotenore koda tije mag obila. Mana kaka naselero, pend chike mapacho kae chiwo ne obila teko mar mondo ne ni chenro kata chike mapacho ka olu e yo makare. Obila nitiere koda tije mathoth, ka bende abiro mana wacho moko auchiel ma bende koro chik dwa mondo mi ging'i mano kama oting'o maintenance mar law and order, ng'iyo ni chike manitiere pacho ka oriti e yo makare. Bende obila ni kod tich mar neno ni kwe obetie e kind oganda kinde duto. Obila bende nitiere kod ting' momiye kod chike mapacho ka mar geng'o mondo kik timbe mag njore timre. Ponono timbe mag njore otimore, obila bende nigi teko mar mondo mi omak achije ma iparo ni okelo kata otimo timbe mag njore mar mondo mi otergi e doho. Kaachiel koda weche mathoth. Kawuono kata kamano kata kuom kinde malach yudo ka ywaruok osebedo ka bet e kind obila kod oganda, ahinya e kindego manitiere weche mag ng'anyo. Ka bende oganda mathoth osebedo ka ywak ni obila tiyo kod teko mang'eny. Komachielo, obila bende chung' kar tiendgi ni tich magitimo en momigi kod ped chike mapacho ka mar mondo mi wawuo e wi weche mag tije obila. Antiere ka e studio ma kaeri antiere koda wendo ma bende wabiro konyore go e weche mag twak kotenore koda tije mag obila. Kata kamano e kaunti ma Kisumu bende wantiere koda wendo ka wang' oseikore to wang' ne wachiw thuolo mar mondo mi en bende onyiswa kata mondo mi owach ni en ng'a mondo twak makama odhi nyime. Bende gi kinde ni nyakoromo gi nyaki penjri ni in kaka ja Kenya e sama chik ochiwo ne obila tije monego tim. In kaka ja Kenya en tich mane ma mari, to bende en ratiro mare ma in godo kata obedo ni obila nitiere koda tich machalo kama, nikech pogruok osebedo e kindi ni ere sama obila tiyo to ere sama orite ngima, nikech rito ngima bende en ting' mar obila. Kata kamano e kinde mathoth bende iseyo obila ni ngima monego bed ni girito ni ma bende samoro koro giketo kamarach kata gihinyo oganda kata ginego. Adwa ni mondo mi arwak wendowa mokwongo ma bende ang'eyo ni oken wenda ahinya e studio ka. Adwa ni mondo mi amiye thuolo mondo mi oful ne joma ok ong'eye mar mondo mi wadhi nyime koda twak machiegni jiro. Erokamano, iluonga ni Odhiambo Jiro, an ofisa ma kedo ne ratiro mar oganda kendo atiyo gi migawo miluongo ni Haki Afrika. Erokamano ahinya, kendo ang'eyo Jira sama ne waluongo we twak ne wang'eyo ni un kaka joma kedo ne ratich oganda usebedo ng'ala manyime mar seyo ahinya tij obila. Kaka jaked ne ratich oganda chutho tij obila en ang'o? Kapok wadhi mana, agombo ni kiyie to mondo wachiw ane a moment of silence ni jogo mosehinyre e lwet obila chakruok tij obila ne chakre Kenya kae. Erokamano. Koro ichako mbaka maber ka iwachonwa tije ma obila omi kod katiba. Ok omiye kod jasiasa, ok omiye kod rais, ok omiye kod ojiro, omiye kod wate. Nwach wan mane waloso katiba, bwapuodhe bwacho ni katiba ni wamire wan wawegi. Koro katiba ema tayowa kaka onego bed polis tiyo, kendo chenro mamoko ma bende wamiyo katiba to jogwa mwayiero bwateri bunge ema opuodhe kendo consultwa nyaka wechego obet. Koro ni gin ipend chik. Obila maduong' kabisa nyaka wawinjore ni obila is an officer of the law. Police is an officer of the law. Nyiso ni kila kitu ma obila timo nyaka tae mana kod chik. To mano waketo mondo ogol obila e paro machon mane gin go from just respecting force orders. Nikoro force orders mane tayo gi. Sani koro wan kod chike ma ondik piny, ok ni ng'ato paro, ondik piny matayo obila. Nyiso ni mokwongo obila ni kod majukumu momiye. To en kod mandate. To mandate mokwongo en ni nyaka maintain law and order. Nyiso ni wadwara society ma is orderly. Ntie kaka onego bed ni wadak, which has been prescribed in our systems and sectors. Koro kaka onego bed ni wadak no, ng'ata marocho ratiro no onego ni obila rakre kode. Mar ariyo onego bed ni obila hakikisha ni kwe wadaki kwe. Kendo kwe onya i oganda. To ng'ata marocho ratiro mar kwe marwa onego bed ni obila timo nade? Deal kode.
Gima kendo onego bed ni obila timo en obila onego bed ni temo mondo gi detect crime kapok otimore mondo gi prevent nwach geng'o bel moloro chiedho. Koro obila ni kod jukumu ma mondo timang'o o detect kendo geng' mahundu kapok otimore n'oganda. To obila ni bende kopo ni geng'o notame bi mahundu notimore, en kod jukumu momiye mondo hakikisha ni ng'amotimo mahundu cha, ng'amorocho ratiro mar oganda, ng'amochwanyo nyawadgi, ng'amodhi ataro mar pend chik, ng'ano onego bed ni obila make, none, kendo kose none to hakikisha ni file mare oter ni prosecutor mondo oyaw ni ang'o case. Moro kendo en obila bende ni kodu majukumu ni inyalo miye any assignment from the Inspector General of Police. Inspector General of Police bende kapok ochiwo assignment ni to onego bed ni oluwo viegezo mopogore opogore moket. For example, wanyalo bet ni aricha kwe orochore seme Lamu, kaka ne ndalo moro Al-Shabaab ne thago wa Lamu kucha to ket curfew. Ngiso ni obila nyalo kawo approval, jatendo mar obila nyalo kawo approval no from cabinet mondo omiye thuolo parliament to approve mondo timang'o oket curfew kucha. Ndalo man wan kod emergency mar corona bendo obila no mitije, koro nitie tije ma bende nyalo wuok mimiyo obila, but all said and done, gigi te nyaka obila timogi e bwo chik. Emomiyo wan in kinyiewo mkate unatozwa ushuru mondo ong'ad pesa moro, pesa no ibichul go obila kako chiemo, kako nindo, kako pidho nyithinde, mondo en kik obed kod paro moro mar manyo pesa ama paro moro mar dhi kibarua, mondo wan wa take care of his needs, mondo en koro timang'o oti tich mane wamiye. Aparo ni from that perspective to gima bed dhano nyaka ng'e any police as institution gi dho kizungu wacho ni is embedded in the community. Ngiso ni jopiny in their own wisdom gi situation ma gisekale ne giamua ni wabede kod gimoro miluongo ni police service. Emomiyo wanene wang'iso wabunge mekwa watwak bo wabungo dhi bunge bo loso chik moro ni wabedie uru kod service moro miluongo ni police service. Erokamano Jiro, ilero maber ahinya. Adwani mondo mi wadhir wendo mantiere e county ma Kisumu achiel kachiel. Wantiere kod Audi Ogada e studio wa ma Kisumu kanyo. En bende en jaked ne ratich oganda. Obiro mana leronwa ni to otiyo kod riwruok machalo nade, oyawore ahinya Audi. Ponono ni winjowa, adwani mondo mi ikaw thuolo ni mar mondo mi ifulri, to tok mano wawinjo maler tije ma obila ni godo. Wadwa penjo maduong' en ni to kaka joked ne ratich oganda, obila utuomoru godo e ting' mane kuom ting' duto ma gin godo? Machiegni Audi. Erokamano ne redio marwa Ramogi kaachiel gi jowinjowa kamoro amora ma nitie. Nyinga en Audi Ogada, wuod Bondo Sakwa, to timo tij mar kedo ratiro mar oganda e bwo migawo maluongo ni Western Kenya Human Rights Network, kaachiel gi Kisumu City Resident Voice, ma bende en duol ma kinde duto wuoyo e Uganda e weche mopogore opogore koting'o weche mag arita kwe e dala ma Kisumu gi Nyanza duto kamoro amora. Erokamano ahinya Audi. Okawinjo ki iduoko penjo mana penjo, kata kamano aparo ne penjo ni ang'eyo ni joked ne ratich oganda kinde mang'eny yudore e gwenyruok kod obila, ma bende ng'enyne utero gi nyaka e doho kotenore koda tiyo marach kata sando oganda. Kuom ting' ma obila ni godo, amane ma bende uneno ka ng'enyne obila ketho mamiyo samoro gidonjore kuom oganda yo ma ok ni kare? Erokamano. Tij obila wuok kanye? Tij obila wuok kanye kaluwore gi chike mawa mobila tiyogo. Chik maduong' obila tiyogo en the Constitution ma Kenya. E Constitution ma Kenya omiyo obila tich monego ti e Article 238 of the Constitution marwa. Tij obila e bwo Article 238
moket gi kanyakla gi other organs mag security my national intelligence kaachiel gi national intelligence kaachiel gi armed forces. Tijgi maduong' en rito ratich oganda, en rito kwe mar oganda, en rito mwandu mar oganda, en rito ngima mar oganda, to moloyo en rito neno ni japiny oyudo kony moro amora madwaro ni mondo obiro konye. Mane tich ma katiba constitution marwa article 238 omiyo migepe mwaluongo ni security organs modila en achiel kuomgi. Kiridi matin ibire article 239 mar the constitution ma bende koro specify nobila ni giteko kendo tich monego giti to gitiye bwo chik article 239 of the constitution makibire kare abich to wacho ni teko momiyo bila go te article 238 gi mamoko go gin teko ma gin tin teko ma japinynigo, they are subordinate powers. Mano e gima waneno ndalo duto ni watemo kaka jogo mokedo ratiro oganda. Bende police tiyo gi chike mowuok e constitution mar article 238, article 239 to gi article 244, the object of national police service. The object of national police service mawacho ni police nyaka ti gi integrity, police nyaka bed gi ethics, police nyaka bed accountable, police nyaka bed transparent, and police nyaka rit freedom, fundamental freedom mar oganda mar japiny moro amora koa malo nyaka piny. Erokamano ahinya ilero maber. Adwani mondo mi aduoge iro jiro kaeri wach mar tuomruok. Un kaka jo Nairobi mokwongo adwani mondo mi wadog chien kata bura masani bende koro keto ngima ogai mar obila makojolo kama tek mano Masengeli otenore koda lal mar domo kadek e boma ma Kitengela mano kaunti ma Kajiado. Ka bende en wach ma osemiyo ywaruok nitiere kiwacho ni ji adek gini omaki gi thuon gi joma wachore ni gin obila, to nyaka sani report ma wan go ni pok ong'ere ler mar kuma jogi nitiere. Inyalo malero kaka bura nosedhi, to wach mar meko ma aoyaye ere sama obila oyiene mar mako ng'ama ochich ni nigi midhiero kata man nigi timbe mag njore kata mano timo gimoro, to ene sama chik ok yiene. Mos. Erokamano. Mokwongo atimo mos ahinya ni familia mar Bob Njagi, Jamil kod Hamed. Niwach ne gin osiepewa kendo wasebet kwa kedo kodgi iweche mege kedo ratiro mar oganda. Kendo en gima lit ahinya ni pinywa kae wasebet kod situations ni ng'ato lala ama no make kod police to koro chak nene to okochakre kod Bob Njagi. Inyalo paro Rivayala madhano ne imako tilalgo tinego tidhi tibolo Rivayala, to kose bol gi Rivayala to nyaka community manene neno jogi kose boli kodhi bongiso police tiwinjo ka police ngiso gin we go koko gibo kawo ng'ano Sirawende ama Sotieno to gidhi to gipande muchari to wachin kikichak ilosie ochiw nyaka kum ma illegal ni jo muchari. Ngiso ni police has been part and parcel imaundu mosehinyo oganda, especially on matters of right to life. Shakahola to kwa kae ma iwacho familia achiel moko mumeaso wacho na an kane nasewinjo ni nyathina odhi Shakahola na adhi to the nearest DCI station ba pimo ni gini nyathina nkacha to hinyore, police no riembe to kati walo about detection of crime ama in gathering of intelligence. Kibiro Kware 100 meters from police station to en kama dakiti ng'ato sigundugundi toki kikalo go the police station nyakikal na kod gare ma police bende bro chungi timia gi madimie tikalo kod mwandu kara mwandu gine na dhano to wachako wayudo out of jokman wayudo Kware because I was central into gik mane tumre Kware imanyo jogo kod manyo ratichgi nyirangwen no lal ndalo maandamano. Kiwok Kware wabiro koro Gen Z protest mane tumre more at the same time kod Kware. Ng'eny jogwa ama yudhe mano owok woko mondo ked ni piny. King'iyo nguf mane police tiyogo
ne ken nguf ma mondo orit arita kwe. Ne en nguf manyiso ni police kama wantie ni police en tool mar regime mar iluongo ni suppressing the voices mege jopiny. Ok wan gi police ma independent ma onego beni tiyo kaka pend chik wacho kendo gikao leadership, gikao direction from the leadership. One called police to makosa oko chakre, makosa ken police pasei. Nyakwa bed also very honest. Nuwach kakoro owachi ni police iyiere kod president ni ema nominate policeman IG. Donge wuok from the PSC. To ng'ama nigi influence kacha. Donge mano koro ka giyie lakini donge en commission mochung kende monego beni joka miye to eno decide ng'amo kao. Opuodho ka koro osechopo kare. O propose. But nyakingen kata mana that kaka the police service commission has been constituted. Nyakingen ben is also politically instigated. Koro from the word go already the executive ama josiasa ni kod nguf mang'eny in how processes ma iluwo kaka yiero IG. Emomiyo ineno ka wan kod police leadership ma by all means waseneno ka kao mana orders. No waneno ka the former IG Mamancho Gwetao actions meke ne ngiso no ka orders from ngano from the executive ama the police from the government. Nikeje kanyo taparo ni koro wabro ng'iyo influence mar siasa. Yes. Kuom commissions monego beni ochung kar kendgi. Magi commissions mabe no lose koluwo chike mapacho ka. Gimomiyo natemo wacho mano. And you cannot discuss police in isolation. Nyaka ingi other forces mabendo miyo police behave the way ma behave. For example, nyaka wangen bende police bende has been resistant to reforms. Reforms mo wachogi. Gina reforms money paper. But in reality, police service osetamre reforms. Gin resistant. Emomiyo language ni ile kiwa no one called reforms. Why are police living in a barrack like setup? Police no ben beda ko joping. Yaka koro gielewa neighborhood. Koro kingiyo nini behavior mar police could perception ma police ose form against joping. Emomiyo kakoro police nyalo biro to abduct to gimitu monge. Emomiyo nada penjo gi kanyo nikech ji mang'eny bose ywak ni gimamiyo samoro obila timore kamano. En namba achiel en training ma giyudo. Iyudo ka en sand ma ng'ato kale ma kiwuok kanyo tiwani mondo imbe ang' idhi sande ng'ato. Iyudo ka obila odak e ot moro. Ang'eyo ni nitie lokruok mana kaka iwacho. To pok orumo. Obila pod odak e od mabati. En ot moro ma samoro riwo gi minode ng'ato be nigi minode. Koro iyudo ka police en ng'ama frustrated. Iyudo ka ang'o mimiye sama odhi oko kacha. En gi bunde, en gi tear gas. Ok opuonje ni nyalo wuoyo gi oganda kendo ng'eny ke iyudo ko bila ma Kenya ok gin joma loso en ga mana action en a force kar mondo be ni gichiwo chenro magi bende nyalo bedo ni tiegruok gi gik mimiyo bila mwandu mimiyo gi e weche mag rakruok gi jong'anyo kata gi oganda ema samoro bende koro miyo e kinde mathoth gi hinyo ngima oganda. Adier mantie ni tiegruok osebedo improved ma in their curriculum there's a provision of human rights even on engagement kod jopiny. Shida mwan gon en police wegi are resistant to reforms. Mama chagin en gimokale to tick the box. But ko woko to en manangat mapod oneno ka force orders are superior to the constitution. Koro gimandaka wangin ang'amomiyo police are still resistant to reforms. To what is the role of the politicians ama regime? Nwach gibende gise hakikisha ni police behave kaka behave. For example, and in good faith. Kawiche mege corruption medore tiwinjo ka rais golo koke. Kose. Ka Shakaola owok winjo ka rais golo. Ise winje ka rais oloso about case mar Masengeli. Masengeli podo ochiwo thuolo ne obila mondo ngiwach gi mondi. Inga majaduog, inga majatelo. Sama weche kethre dala. To krit nyaka koro o move bukoro bed koro fire. You deal with this amako wokcha. Koro ngiso ni the regime bende has got a hand in behavior and conduct ma police nego. Emomiyo sani neno ka Jamil Giri were abducted by people whom we believe are police officers. To ka serikal fail no okagin police officers. Ang mosetamo Masengeli the acting IG mondo bende obiomi wapache. To kata mano kakata doho ose make further steps
ose sentence ose find unfit to hold public office. Lakini Masengeli pod rwako mana uniform michulo monyo kod peswa. Ngiso ni impunity mantie I police is beyond training curriculum. It is an issue of mindset. It is an issue of resistance to reforms. It is an issue need the political class bend more. Ka police behave kamano ka giti code gin tools and guns for hire. Rokamana Ojiro adwa ni maka gikanyo mondo doge county ma Kisumu mondo wawuoga Udi Ogada omiwa pache kotenore koda gima oparo ni nyalo kelo lokruok. Ok ang'eyo kama pod wantiere koda Udi Ogada. Erokamana ahinya adwa ni mondo mi ikete pachi kata imedwa pachi kotenore koda gima onego tim mar mondo mi olok kaka obila kedo kod oganda. Ponono ni tiegruok margi oseloki, chandruok ni kanye. Ponono ni sirikal kata josiasa pod donjore e apisi monego bed ochung' kar kende. Ere kaka chenro ma kama inyalo kony mondo oganda daga obila e yo makare. Erokamano. Issue machendo ahinya e Kenya ka to moloyo bang' ne wabedo gi task force mane wrestling noteli mokelo gimiluongo ni police reforms manoloko gik mang'eny ahinya e migawo mo police moloko nyaka nying mogolo police force police service. E samane judge wrestling committee mare mane gitimo reform nogolo report. Achiel kum recommend no golo 5 pillar recommendation. First pillar mare manogo kuongo kabisa mane judge wrestling okigolo. No wacho ni culture and attitude. Ema mokuongo ema nyaka police loki to japiny bende nyaka loki. Mae motamo bed gi cordial relation to bedo gi kind japiny gi police rach moloyo. To maduong' ahinya ayie ni wach impunity ma onge kamoro amora e constitution marwa ma Kenya e chike duto marito ratiro mar oganda. E constitution ma Kenya 2010 nitie gik ma chike ma article madongo ma nyiso ni ng'ata matiyo public servant like police officer. Police and a servant of the public and a servant of the public kakondike. Omiyo en irite gi article 10 ma constitution ma wuoye national values. Kanyo police odagi understand ni article 10 ma en under national values. Police ketho odiochieng' gotieno kata sama wuoye gi ketho. Police ketho article 232 ma the constitution miluongo ni values and principles of public service. Article 232 of the Constitution mark values and principles of public service. Police ketho Article 47 of the Constitution mawuoye fair administrative action. Police poko bedo fair kagitimo gine magi. Article 47 is very clear. Any public officer must be fair in administrative action. Mano police obtain. Adwa duoge e chike mag police kakoro waweyo the supreme law mwaluongo ni constitution masewacho articles mang'eny ahinya moritogi. National Police Service Act kama police koro tiyo go mayudo kama koro gisande japiny kar tiyo tijgi. En National Police Service Act to moloyo Schedule 6 ma National Police Service Act momiyo gi teko matin nikech teko duto to osewachi ni gin subordinate. Teko ma police tiyo go te gin subordinate to civilian authority. Mano wach clearly e Article 239(5). So use of force, use of firearm near Schedule 6 oyiene police tiyo go. Gima police wachi ok gin wasomo Schedule 6 momiyo gi force moyiene gi tiyo gi force moyiene gi tiyo gi firearm. Ok owach full force. Or watch reasonable force. Schedule 6 oyiene police tiyo gi force to wache maler ni police nyalo tiyo gi force but reasonable force. Schedule 6 wacho ni police nyalo tiyo gi firearm to mane kinde e gik moko adek kokonyo ngima japiny kata kokonyo ngima ng'at ma jonjore nego to police oyudo konego. Kogeng'o ng'at ma ringo ka mochaj gi felony ta wuok gi ng'weche sel kata ka nosemake na prison na wuok oyiene tiyo go.
magi gik ma wawacho ni kama polis koro weyo chike magitimo nikech article 37 momiyo japiny ratiro mar ng'anyo. Article 37 no, police onego rite kendo ka gisomo Article 238 of the Constitution momiyo gi teko mar rito ratich japiny. Onego bed ni sama japiny nigi ratiche mar ng'anyo ni, onego bed ni police somo Article 238 mawacho ni en kaka police onego ne ni joma ng'anyo go ratich gi oriti, freedom mar gi oriti, kwe mar gi oriti. Ma e gima wawacho kaka jokedo ratiro ni bende police tiyo gi mano. Teach police is section 24 of the National Police Service Act. Teach police maduong is section 24 of National Police Service. Mano Act mamargi 2011. Mano been amended in 2016. Wacho ni teach gi mokwongo. And provision of assistance to the public. And provision of assistance to the public. Konyo japiny mane teach police mokwongo under section 24 and 27 of the National Police Service Act. Marario and to preserve peace and order. Maradek and to enforce law and order. Magi gi mamoko e tich ma police onego ti. Koro magi mwaseche moko kawayudo ni police ok tim. Wawach ni japiny oketho chik. Ka japiny oketho chik, the Constitution wacho is section 49, the right of arrested person. The right ratich ng'ama omaki. Ratich ng'ama omaki ni Article 49 of the Constitution. So Article 49 of the Constitution, oduoge mo chaku kete e Schedule 5, Mother National Police Service Act. Koro magi e gik mwawacho ni to bende police tiyo gi Article 49 to bende gitiyo gi Schedule 6, gi Schedule 5 kako wachini. Magi e kama ywaruok mag jokedo ratiro wacho. Onge kama wene police thuolo mar mako ng'ato tilango. Onge kama miye police ratiro mar nego ng'ato, gago pat ng'ato, kata kor ng'ato, kata buongo ng'ato, kata kamarach, kata duong' ng'ato gi lisasi. O kamano. Kamo yiene tiyo gi firearm, to yiene mna to disarm, go lwete, go chonge, gang'o. Police ok oyiene kata tiyo gi kidi. Police oyiene tiyo gi baton, nyaruga. A dispersing crowd. Ero kama na inya, aparo ni ler ma in godo no ponono ni kama police ni goto samoro gitiyo gi gimo pogore nikech aparo ni mana kaka ne wachako ni obila onego beni tiyo kod chike kata teko mochiwne gi bwo chike ma pacho kaeri. Mano bende makela ni achiel kuom lokruok mabende ne oketi e chenro mag obila ne en chugo duol mar IPOA, the Independent Policing Oversight Authority. Ma onego beni nono tije obila kendo sama obila odhi marach to onego beni ki in gi bura mar obila titero ne IPOA, to IPOA nono to tero e doho ka en bura makoro neni obila ni kod achiedh nade. Bende kaka jokedne ratich oganda usechwelo bula ne IPOA, bende uparo ni ka IPOA kamochung'e osekelo lokruok e neno ni achiedh nade mifulo obila e wigi osekedo godo koso pok gi mako tijgi e yo makare? Erokamano, jaka wa appreciate tich ma IPOA osetiyo i bwo telo mar Ann Makori. Nchawa neno ka gitemo, lakini adier makende en ni IPOA osemabet ka buogo polise. Donga gi ywak ni teko gi ogego mathoth mokalo nono. Ing'eyo ni ka jopiny omi teko matimo gimoro to ifeel ni teko no is limited. Mok michop singo ma uchiwre kod jopiny. Tiduogo kuom jopiny. Be IPOA ni osendiko barua ni parliament. Be IPOA ni osendiko barua ni rais. Be IPOA ni oseduogo kuom jopiny bo wacho ni wa feel ni powers mowango or mandate mowango is limited, mok nyal konyo wa timo ABCD. To mar ariyo gima be nyaka wawinjore kaka en niya, nitie weche ma kok waloko to IPOA ok nyal miyo wa haki. For example, kok wanyal operationalize the corona services, ni pod waweyo ni police ma iwakini itimo mahundu madongo dongo, especially matters of right to life, nema pod house noa the forensic lab. Anawon ncha wantie city mortuary week mokalo chieng' tich abich. Kanene wanono nek manene otimore kuom kijana manonegi, ne wan kod Owenga matiyo Ramogi.
to wayudo mokwongo kane otim postmortem to ne family onyisowa kod jo aneno ni nogoye risasi konindo piny. Nyathi matin jegni 15 notamore chiwo hongo masring 100 ni polise makawoga 100 i pool tables kamiuso e kongo sijui jo scrap 100 nomiyo nyathini nogo risasi. Kane koro waluwo kesni botim postmortem ok nonyisowa risasi, lakini ne waneno bullet entry to ok ne wane exit ne wathir. Nonro nowacho ni ang'o motime nikech aparo nyathi ma Kajiado cha bende nowachi ni ne onge risasi. Koro mae nonyisowa ni he might have died out of a sharp object. To no wadwa ni wang'e sharp object ni en mane because waneno bullet wound to ok wane exit. Nochuno waloso kod Dr. Ndegwa mane timo bero ni bwacho na pana there must be a way out. No wa demand kino no wa request for further forensic investigation. Tadier no kel no scanning machines buno locate risasi kama nitie nyathini. Kane risasi ni yudi ing'e manone oyotumre ni muchari ja DCI manobiro witness no ringo podhi risasi okodwa ni aipoa mondo kaw risasi. Koro kama wantie ni en ni aipoa be nyaka wacha diere magin go jok mondik aipoa officers go wa feel they are too sympathizing to the police officers. Either it is regime organized or Guinea recruits might have served before in the service. Mama is an issue my power needs to deal with. Secondly, what feel ni jokmano kwong ndiko aipoa no tiyo maber sana. To kane gise sudo mane iga mane kaya kapoa no chaki. Yudhe makoro chako kawo tich gina chala jokma tiyo KPA jokma tiyo Kenya Power ok ging'eyo ni tiji ni ngima ng'ato nitie molal ama ngima ng'ato nitie moroch monego bed ni itie king'iyo ni nitie ywak kod kuyo i case mi handle ni. Nikech aparo ni kinde mane ginono weche mag kara joma osenyere ng'anyo mopogore mag Azimio ng'anyo mag rowere mag Gen Z ne giywak ni yawa kata bedo ni wantiere koda wadwa ni mondo mi watim nonro gi kende yo makare. Sam ng'enyne chutho onego bed ni giyudo ote kowuok kuom ng'a kopogore kuom jopiny onego bed ni giyudo nonro kowuok kuom obila tendo obila. Kano ng'isi ni obila machal kamano ne ka go ng'ato risasi e chuny boma to nego bed ni polis ni jatendo obila mang'isi ni ama ne ojiro ma en namba ne mar tich to kama e kaka tiyudo ka koro ok ginyal yudo nonro machalo kamano. Nyiso ni ponono ni obila onge goodwill mar chiwo nonro. Tija ipoa koro chuny. Very true. Obila oge kod goodwill mano kwanyal tamore. Emomiyo ka ng'ato roch ratire kod police bo familia no the report ongo benu obila mochung kanyo inspector ama OCS ama in charge ma station no notify jo IPOA on this kind of allegation because these are grave allegations touch on a police action or inaction. They have not been doing that, but mano cannot be a reason momiyo IPOA oknyal tiyo. One game wa fail ni IPOA ko feel ni mandate mare is limited. For example, so I know you are in your Roma National Park. Many people have been abducted. Keep around negative approaching to negoti bologi. What feel ni mandate mar IPOA needs to be broadened. But powers bende on go benemi IPOA more powers. For example, IPOA kanoni as a police officer ni irocho ratiro. Gibro noni gibo iko file through nini legal team amari gito gitero kanye ir ODPP. IPOA kanyal arrest. Okay. Iwinja. Kuron go benu wangene gap mantie in this arresting. The power to arrest a suspect must say non boy the code evidence nitie mashahidi nitie ngani was involved in one way or the other in the violation mardano. The power to arrest mapodin IG emanaka make decision. Yaka in maki iteri I court and the bed charged. Mage mungo ben koro the advocacy points. Mungo ben IPOA ngi. Token IPOA chamo mshahara lakini kwa penja accountability to nungu flatten apana. Do kwa mjoping to giving all the mechanisms magina lo push go the advocacy makopo no reform the law to obey
aipowa okwayo ganda gi all the institutions of justice to monokoro wari upachwa to kristo mwakwa accountability and code few officers so mwakwa accountability police are not cooperating to se micha mushahara to kilos Ndo kana nya Frederick Odhiambo adwani mondo mi wachunga gi kanyo pod watwako tenore koda ting mar obila kachiel gi kama obila osebedo karakore kata ka yuare kod oganda ken yuak mosebedo kuom thuolo malach adwani mondo mi wakaw yueyo matin chenro en bar mbaka rom nyaka Ramogi kidhi mabor twak pod onego bed ni dhi nyaka wang' saa 5 wayueyo mana machuok. Wadau, unapanga kwenda shopping hii wiki? Basi offer ndio hizi sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Kapu la Wiki package na inatoka Jaza Supermarket. 500 ml Jaza Home Long Life Milk 6 pieces, 2 kgs ya Joy Max Maize Flour, 2 liters ya Rina Vegetable Oil, 2 kg ya Jaza Home Long Grain Rice, 800 grams ya Jamaa Cream Bar Soap, 4 packets ya Jaza Home Tissue Paper, 1 kg ya Jaza Home Brown Sugar, 50 grams ya Fahari ya Kenya Tea, 30 grams ya Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste, 1 kg ya Jaza Home Green Gram, 500 grams ya Toss Detergent Powder. Ukinunua hii package kupitia Citizen Duka, utalipa only 2,020 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipie saa hii kabado products hazijaisha. Ukishalipa utapata SMS ya kuconfirm that umelipa, and that means you can go to any Citizen Duka counter katika Jaza Supermarket near you, then you get to have your products. Unangojea nini? Sorakishe before saa stock iishe. Citizen Duka, the home of discounts. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unazaambia nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya pembio. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Maisha iko fit na sema Yemen. Nilikuwa nikitembea sina trap German. Pedis lete umbea mana fama. Nitishe feungana na chama. Niko mrasi, ko keja, furasi, ko fed up. Young innovator, yando better. Nitakufunza kazi, nitakufunza farming. Kunja jamvi, kuja nami. Wezi chapa na makadi zangu kali. Nimejipina wezi kosa quality ni high. Siniko busy sana squeeze sipatikani. Mali safi nimeziseti pakina Kasarani. For my trailer squeeze naitwa designer. Tutani trace na yo luku ya jana. Nakafunga kwa budget si minus vitenge mahudi hata shati za Raima. Yeah, lazima tutafute tukafunge. Yeah, life ijipe na sio kesho. Yeah, lazima tutafute tukafunge. Yeah, make it happen right now, not napiga simu ule mbinguni na kuita Yesu, shuka utende. Ulinipa namba ya simu nikupigie, yana miozo lazima. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *381#. Usisahau, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, kapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu.
Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilu Public Police. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Numbija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ere kaka gibiro loso wechegi? Anang'eyo maber ahinya ni gisani, Meher winjo matek ahinya e chunye. Ang'o momiyo inok idwa chiemo? Koro ere kaka anabo chiemo ka inok idwa? Bil kata matin. Wasai mama Meher. Anadwa ni ng'e ni jok manie keny bende gorega. To kendo en gima ber ka giloso dhawgi mapiyo. Mano ng'ano mogochona, wuoyi ma jaber ahinya e piny mangimani te. Mr. Sarabjit Singh Gill. Machiegni kendo nyaka Ramogi chenro en mbaka oromo kendo watu wako tenore koda tije mago bila ahinya kotenore koda rakruok mosebedo kuom thuolo malach kendo dhi nyime pacho kae kendo bila kachiel koda jopiny watemo nono ni tadiera chutho tijo bila gi kanye to ratiro mar oganda chakore gi kanye ahinya ratiro mar ngima. Antiere koda welo ariyo, antie gi wendo e studio ka Frederick Odhiambo Ojiro e kaunti ma Kisumu, antiere kod Audi Ogada kabende giduto gin jokedne ratich oganda. Kane waloso ka Audi kapok ne wakao yueyo ne waltuaka kotenore koda ting' ma IPOA ni godo kendo rango ponono ni IPOA bende osebedo katiyo tije e yo makare. Ojiro semiyo wapache kata kamano ponono ni waseng'eyo ni IPOA yuak ni teko gi tin go kendo samoro gin gi chuny mar tiyo tijgi to kochopo saa meko, kochopo saa ma gidwaro nonro mago bila ma samoro ose full negi tiyudo ka tendo bila ok chiwnegi e yo malong'o. Bende paro ni nitiere chik monego beni loko kata ting' monego beni medo IPOA mar mondo mi giti tijgi malong'o mar nono bila mondo oganda yud ratiro. Erokamano ahinya. Achiel kuom gigo mane jo Kenya yudo e sama ne itimo reforms ne en bedo gi constitutional body manyalo rango kaka obila tiyo, ethics mag obila, integrity mag obila, gi conduct tijegi e yo mane manokel ma wakbedo gi IPOA momi IPOA teko mwaluongo gi kisungu ni omigi the mandate and function mar neno ni obila Kenya mangima otiyo gi kalore gi chike mathoth ahinya mamoko asewacho kanyo, moko be pod abiro wacho mbele ku. Mane momiyo ne IPOA biro. Chakre IPOA bi nyaka kawuono, jo Kenya pok celebrate tij IPOA. Nitie ma IPOA osechiwo e moloyo kaluo wat mathurwa ma Nyanza ka. Ma bendi hotspot ahinya ma jo polis osehinyo ji ahinya e Nyanza luo kwaka. Ibiro yudo ni jogo duto ma polis osego rakre go mohinyo e tok chik. IPOA osemiyo result matin ahinya mwanyalo wacho ni successes. In fact, kawuono mawuoyeni anyalo bedo ni ka wan gi record mar successes mag tije ma IPOA osetiyo
to ginyalo bedo ariyo koro adek out of ji mathoth makadho gana ariyo, dhano makadho 2,000 ma osebet gi serious injuries kata mosenegi e luo Nyanza wa ka kata Kisumbwa ka. Result man waseyudo ma IPOA ochiwo malong'o en mar Baby Pendo. To Baby Pendo ne IPOA ochiwo malong'o nikech ne ji oriwore. An Audi ne an e court kendo na wuoyo kendo na chiwo usaidi kaka jago man interested party e kes IPOA. Law Society ne nitie, migepe mamoko kaka IMLU be nitie, IPOA be nitie. Ma Baby Pendo ne kes ne odhi maber to pok orumo nikech ne polise kano court Lady Morin noseyudo gi makosa to ne gidhi gitimo appeal ma ok no gibedo rend post. En hai maber ni sani koro gibiro. Omiyo IPOA mzigo hingo. Omiyo parliament mamarwa maloso chike nyaka dog back mondo review chike ni chik mar IPOA bende gin gi teko to kanye manyaw nitie kinyalo med gi teko to med gi to kinyalo gol gi kaka commission ma onge mok mi jo Kenya research nikech gitimore to IPOA kuongo dhi kuonde ma gigi timore kata kawuono ka ng'ato gon tip IPOA ne kanyo. Wan wawegi wasebet kwamiyo IPOA support ma kuonde moko nitie ma wan mwadhiye kendo wak identify ji kendo wakelo record statement kendo wanakso kaka nyathi manoneg railways nyako nyathi skul manoneg railways pinka wane mane wakelo jonyuol gi jog gi witnesses ma Jwakali an nyathi nyako manoneg Maseno mane onegi mago duto gi mamoko anyalo yie ni IPOA osetemo but nitie nyawo ma ok ginyal miyo jo Kenya result ok ginyal chiwo nikech sani IPOA nigi backlog ma gik modwaro kuom gi mathoth ahinya. Result ma jo Kenya dwaro kuom IPOA en backlog maduong' mochalo mana backlog ma jo Kenya dwaro kuom ratech gi Kaland. Kidhi Kaland backlog utimore kama. IPOA nigi backlog gin gi cases mang'eny ahinya. An wared ni ok wanyal yudo jatiro e yo samowinjore kaka katiba wacho. Timely access to justice ni Article 48 of the Constitution. Article 48 access to justice ni that Article 48. Bende ja Kenya yudo ratechgi. Bende Article 48 konyo ja Kenya e Constitution. Magi kuonde mwawacho ni yes, IPOA osetemo. But result magisemiyowa wakete from 1 to 10. IPOA has performed kawamiye kabedo fair ne IPOA to gisa perform below the expectation. Manyalo miyogi 4 ewi 10. Erokamano ahinya Audi Ogada kanyo e county ma Kisumu. Watim nang'o Ojero nikech bende nyalo maneno ka Audi wacho ni kuom buche duto magisebedo ka giyalo achiel magineno ka IPOA otemonegi en mar Baby Pendo kata bedo ni nyaka sani pok otwe jogo nikech ne gidok magimako appeal. Penjo en ni kaka Haki Africa ang'eyo ni umako buche mathoth bende nitiere ratiro moseyud ne ng'ata ma obila nohinyo ngimane nonego nyathigi ponono ni podi kwan mar buche uchalo nade do? Kwan megi buche ng'eny aparo ni ka inyalo kendo med ma kendo wasefaulu through network miluongo ni Missing Voices. Missing Voices en a network mege jogo makedo ratiro mar oganda, especially on matters of police accountability, right to life. Waparo Willy Kimani was one of the success stories. Tok no yot. Kendo jano noriwre te mondo Willy oyudo ratiche. Anyalo paro mbere ndalo mane podan station de Mombasa case maru Kwekwe in Kwale ma miyo moro no yie no uso changa to polise ne biro ka hongo kuome to koro jo ka hongo no medore makta koro faida moyudo bino wayo uso changa no to police pod dwaro mana pesa koro chieng moro polise go biro duongone to tamre yawo nwach no ngen mago mana jo ka to no ngato miye tip off kod one of the officers ni ka wuono no wach ni pokechiwo protection money for 1 week wabiro biro ni ne ka kitimo bunga mano miye tip off cha no ochune bo okonindi ode police ka no biro to no duongone to koyawo
to nodhi mani drisha to time kama gifil nochomre kod bedroom mamare bunogo risase bonego nyithinde. Ne en gima lich ahinya to ne waluwo gi IPOA ka ndalono Evans Okeyo ema en head of investigation mar IPOA Mombasa. Wamanyo cartridge koda kina Francis Auma Giri be familia no yudo ratiche be police go no tuwe. But kaka mentor mara jaduong' Udi Ogada osewacho ng'en mano puonjo wa ticha hinya Mr. Udi Ogada. Antone bedna miyo IPOA max out of 10. Okapar ka dige kala chiel. No watch Monday jok mindiko IPOA the officers do not have an independent mind. Man is one of the issues ma wan go. Koro by now gima IPOA gima jaduong' Udi Ogada wachocha. I think we need to reinforce it. Enini ya donge wan kod jogo mwayiero bwateri bunge mondo kednwa. To gikedo on certain lenses. Gikedo ni bende chike nitie moromo kendo mabeyo manyalo miyo jopiny ofaulu ingimagi. Progressive realization of their rights. Entiji mubunge mondo ngito tije bende chike go nitie mabeyo. To ka nitie maricho ma opondo I chike go dilok gi nadi. To mar ariyo bende ging'iyo ni chike go be iluwogi. Koro an iwach mar tij police kendo iwach mar oversight mar IPOA onego beno we turn our guns to our elected MPs. Emomi an wodu Genya ukwala MP mara in David Ochieng. Onego bena penjora, is my MP David Ochieng happy kod tij IPOA? Is my MP happy with the neck ma police oseto moni jogwa? To nebe ni David Ochieng MP mara okmor. To I am sure ndo so itero hoja ibunge mondo ng'iye pend chik matayo ng'ano matayo IPOA. To because wabunge mekudhi kata chiemo kendo gidhi na manyo gikgi emomiyo wabungo ling. Sama dako ma Udi Ogada wacho ni onego beni ng'iyo ka chike ka tiyo kodwa maber ama tiyo wa ama gin nok moro ama rem moro. To by virtue ni waseyiere as a nation ni there are limitations matamo IPOA tiyo in terms of lack of prosecution powers. Wasewinjore ni IPOA bende nikod limitation because waseyudo ka nek moko bende work from KWS or Kenya Forestry, you know, mopogore bende gina jokma because jogi nikod joint trainings. KWS, Kenya Forestry, you know, police, jogite. Ongo beni koro wapenjore ni what should we do mondo jokma man kod opportunity to hold a gun and to work with the gun. Accountability measures mage miketo nigi. Because kede na Ivasha cost water guard nego dhano pile ile kana Ivasha kae nwache wabwenyenye megotende ogaro community kekitum fishing. Koro they are colluding with cost water guards mondo okum joka through punitive punishment. Jolingalinga kidhi yoro makaka na wacho chande KWS abduct banadano. Koro anigi madawach ni onego beni koro the power, the fire is directed to our elected MPs. Wabunge mamekwa mana Nairobi kaka king'eyo kibichwa jogwadi mosenege kibira imandamano megazimio imandamano megejenzi lakini sasa winje ka wabunge go wacho ni awango mi report chotamo gilength because gin beneficiaries gibende gitiyo kod police as a tool of oppression emomiyo nyoro nye neno ka nyithind university mar multimedia gin kod genuine and legitimate concern. Gise raise kod the leadership mar university no to kwinjigi gi resort to the last option mar ng'anyo. But what did the police do? Penjo mo penjre ne ya police nyo chiwa to wamwani wadhi wagogi. The leadership mar university emanyo ognisogi ni biuru deal wag nyithindogi. Emomiyo ni police pod en na tool for hire pono en agents mar crime. Emomiyo adwa penjo ni Yes. kama wachope ni kiwang'i adier Yes. kaka un jokedne ratiro Yes. waseng'eyo ni yuak mar yuaruok e kind obila ahinya kod jong'anyo en gima oselagre kuom thuolo malach. Yes. Tang'o matimore oganda medo tho Yes. moko kuom gidong' kong'ol moko Yes. kuom tido ka anyuola ni ema koro sandore. Yes.
onego beni watim nang'o ochopo Correct. kama koro wan kaka oganda ma jong'anyo onego beni wang'iyo ting'wa malong'o nikech Yes. ka wawene obila kaka osewene obila gi Yes. doho Yes. to nenore ni oganda medo wito ngimagi Correct. oganda medo ng'ol watim nang'o Two things manyaka wayierego. Mokwongo ni jopiny are on their own. Chone maniuondowa no Azimio will deliver, UDA will deliver, sani koni chineno. Birds of the same feathers, they are flocked together. The people are on their own. Emomiyo, nyaka koro wabed kod lokruok mar paro and strategy. Mondo wachak a national conversation. Mondo kik wawe weche mege accountability ni josiasa. Because josiasa ni wale. Nyaka wachak national conversation, and part of that conversation, and nyaka koro wa compel wabunge mekwa mondo go back to the drawing table mondo wang'ito sheria mantie matayo police kod matayo tije meg IPOA bende giber koso we need to do something about it. The other thing in this national conversation makoro wacho ni bende wang'ene nyaka wang'e issue mar accountability is based on the laws. Are the police following the law or not? In terms of IPOA, do they have adequate laws or powers to deal with the current issues of police impunity? Then wangi weche mege oversight, which is very important. In kakangano matiyo in the media industry, ndalo protest mege jenzi, no one no kakanene jo media obedo raft up, igoyo gi, imayo gi ango. This oversight, ongo ben koro wan kaka jo sector, mopogre, kod consumers, mega government services, ketru pacho wakarachiel in this national conversation to wapejre ni weche mege impunity mama sengeli ni kodogi duwa deal kodonadi. For example, kuwalos about this oversight mwaloseni wasene no ni serikala mwango seche modwaro golo ushuru kuomi. For example, to ngisini we can be like Singapore. Seche midwaro accountability to ngisini no, remember how Sudan is. Oh, remember how Somalia is. So, no one called the people in leadership are not honest with their statements. In terms of this national conversation, Nyakakoro Wangin on the oversight question, if kikao an example, Mari Masengeli. Wawachoni, king yo joka jomachi wo pesa, ni migepe mo opogre. Nyakakoro gitamore miyo Masengeli pesa. As a way, Mundo Masengeli obehave. I don't watch Masengeli Nang na watch Kawaduogo. I'm actually an example because I'm giving an example in terms of oversight. King here in terms of compliance mechanism, in terms of the mandate, majog in kodom. Nyaka kendo wacha kwa penjere. Ni mandate majoge ginigoni. Gi abuse Gi fulfill the mandate. Kose. So can we answer yes or no? What can we do in terms of the redress mechanism? Koro, I think from the we need now to galvanize the masses. We organize our conversation. Mundo the national conversation because police kakadilumu ngato siaya. Kakodilumu ngato kolali Saint Amara in Ugenya. Near Ugenya Teachers College. And the same way my police do lumu ngato lamu. Koro kwa bit national conversation. Brochuno amondo kono wangi ni laws mage mabeyo to laws mage maricho to what is the role of the political class, the parliamentarians. No what adier makende, we need a legal reform. Ero kamano anya kwara mogi weche gi thoth kendo adwani mondo mi wakaw thuolo mar mondo mi gidonjnwa e yo makare mar mondo mi wang'eni to ting' mar obila, ting' mar dhano ahinya kinde ma iparo ni mara tiro mari to obila bende paro ni ma en tija en mana. Wadwani wachak wakaw yweyo machielo. Chenro en mar mbaka romo en twak ma pod dhi nyime kendo pacha moro paro ni kata samoro obila samoro tich mar rakruok kata mar wuotho gi jong'anyo osetamore. Wanyalo miye riwruok machielo. Nitiere jomoko ma samoro nyalo wuotho gi jong'anyo e yo makare moingo kaka obila osebedo karakore kode. Kik idhi mabor, en twak madhi nyime.
shabiki na nade kuplace tena. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe? So pia mamode wengine ni mapilot huko? 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyasaye mazali. Nyasaye mazali. Nyasaye mazali. Nyasaye mazali. Mondi yudu wenda mar Nyasaye majalimbe kaka sikiza tinu mari dis star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Wan kod kidienge mag chiemb apoyo mopogore kaka mwandu wang'e puothe, wan kod mirao, wan kod osuno gi dholuo, wan kod onyiego black cha gi dholuo luonge no onyiego. Machiegni kendo nyaka Ramogi wadwa ni mondo mi wakaw pach oganda kata pach joneno kotenore koda tije mag obila ma bende en twak ma wadhigo nyime ka mar neno ni bende obila tiyo tije e yo makare, to bende duol go moketi mar mondo mi oga tije obila kata mondo ta tije obila bende gitimo e yo makare. Adwa ni mondo director mar oket na moko kuom otego ma bende wadwa mondo mi wasomo kowuok kuom oganda ma bende neno wagi kinde ne. Achiel kachiel no kanyo Jamiruti wuod Nyalego wacho ni rito japiny e yor kedo gi njore kod miyo japiny arita makare. Apani mano nyiso kanyo achiel kuom tije obila. Erokamano Jamiruti. Ote machielo wuok kuom Geoffrey Omondi ma wacho ni obila okia tijgi maber, matine ni obila ok luw chik.
Erokamano ote machielo wuok kuom Vitalis Ochieng mawacho ni tij obila en rito jopiny ma ok goyo gi nego kendo gigo mane gitimo kinde ng'anyo kane ginego ji wan waonge teko mar chulo kuor to duto wawegi e lwet Nyasaye mabiro chulogi kuom nego jopiny. Erokamano ahinya Vitalis. Ote machielo kanyo ero mag ote mamolo ka kotenore koda tije mag obila ponono ni ote go rumo gi kanyo wadwan mondo mi wadhi nyime koda twaka ne wantiere koda wendo mopogore nyakora mogeno kanyo ka Fredo Chi bende oro ote kanyo tije obila sirikal noloko en nego japiny madwaro hakigi. Aparo ni mano kotenore koda ranyisi mabende waseneno ahinya e kinde ng'anyo. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni Simfrozo Kinda primarily duty of any police officer around the globe is to enforce rule of law. Mano ema omiyo ne omigi tag mar utumishi kwa wote. Kama na yenya Lazaro ote machielo wuok kuom aneno ka Lazaro pod dhi nyime koro excessive regimes osebedo katiyo kod police marach mana kaka ruling party youths gini osemiyo police wigi owil ne gini e bwo chik kendo Satan wuondo gi ni ng'ama nitie loch ema chulo misachgi. Kama na yenya Engineer Lazaro. Ruth Nyathi Chieng wacho ni tije obila to katiba olero ni en rito japiny nyaka jong'anyo lakini obila wapecho kato timo the opposite. Erokamano Ruth. Ruth pod nyimbila kawacho ni kawacho adiera to jogo makedo ne ratich oganda moko to temo kata kamano moko to richo kendo timo nono. Okenda penj na welogo penj achiel nitiere moko kuomgi magin jomibadhi bende ging'eyo. Erokamano Ruth ma Ruth koro wacho ni joked ne ratich oganda be moko kuomgi gin jomibadhi. Ojiro wang' ne duok mano kata kamano gi kinde ni adwani mondo mi adogi e boma ma Kisumu ir Audi Ogada mar mondo mi oduok na penjo ni watim nang'o. Bende waparo ni obila tij rito oganda kuom adiera ka wang'iyo weche mag ng'anyo e pacho ka onge ng'anyo marumo mana matin kende ma samoro nyarumo onge inyruok to onge thoe to mokel kod rakruok mar obila. Aduoko Ojiro chien e kinde mane ogai mar Azimio Raila Odinga ne odhi tok kane ok owinjore koda kane ok oyiere koda yiero maduong' nodhi mochamo muma kowacho ni en jatend piny mar oganda. Kanye mane oganda ne paro ni samoro obila dino tiye gi teko mathoth dino nego jong'anyo mang'eny. Kata kamano ne waneno ka obila ne okomulo ng'ata mano chope nyasi ma kamano kendo en gima notimore morumo yo makare. Ne waparo ni samoro obila oselokore kendo mane ka ginyalo ng'eyo kaka itiyo go oganda. Kata kamano higni mang'eny toke waseneno ka obila pod chopo ir jong'anyo kendo rakore go yo marach. Bende waparo ni tingni koro ingo obila mondo mi sirikal omany okang'e ni en grup mane kata koluwo referendum mar ng'eyo ni tich mar rito jong'anyo oseingo obila en ting' ma wanyalo miyo ng'a manyalo rito ngima oganda to pod neno ni kwe obetie. Okang'eyo ka Audi Ogada winje county ma Kisumu adwa ni mondo mi awe kanyo mondo jolonyo olosi. Erokamano winjo ni oduogo makare Audi machiegni kendo penjo ma an godo en ni bende waparo ni sa oseromo mar mondo mi wachiw ting' mar rito jong'anyo ne grup machielo mano koluwo referendum ka wang'eyo ni en weche mag rito ratiro mag oganda nikech waneno ka kuom thuolo malach sani obila oweyo kata rakruok e kind obila gi jong'anyo oweyo jomoko kong'ol nyithindo matindo osewito ngimagi waseneno lal mathoth mwandu oselal. Bende waparo ni ochopo kama onego bed ni wan kaka oganda wabed piny kendo watwak ni ting'ni koro to ohewo obila onego bed ni wamanyo grup machielo mondo mi orit jong'anyo. Ok jong'anyo kende tij obila e bwo chik wacho ne gin ema gin implementers of all laws. Chike duto te ng'ama implement gin obila. King'iyo Kenya ka sani iyudo ka jowa ka ng'anyo ni obila nego ka ng'anyo tok chik kendo nego gi wang' teko ma gi impunity e chike ma wacho motamo polis kata moyie ni polis tiyo to asewacho kendo biro nuoyo. To iyudo ni kata mana insecurity mano ting' mar police insecurity en ting' mar police. Kamoro amora e thurwa ka sani e Kenya ka to moloyo kaluowa ka insecurity ni everywhere. Mano gima kendo dhano thoe insecurity ni dhano thoe mwandu kethore
tiji lal to mago ting mag police katiba mar rito mwandu rito ngima ma japiny endara accident nego jowa accident nego dhano pile ka pile kendo urando gi radio unano gi TV Ramogi ka gi radio chete mano tij police ki rango National Police Service Act section 54 prevention accident mag japiny mar ndara mano tij police tiyo gi buge chiegni 4 National Police Service Act, National Police Manual, to wan gi gima iluongo ni police standing orders. Ai to mugi wan gi police charter, mwaluongo ni police charter. Moting'o gik moko ma police onego tim, professionalism, ang'o gere go accountability. So ke yudo gigi duto gin gik momi teko, momi police kendo gin ge lwetgi. Momi iwacho in law wacho niya, the police have wider powers in law. Police have wider power in law. Police nigi teko mang'eny kalure gi chik. To teko no nyaka gitigo in total compliance to the rule of law. Teko no nyaka gitigo kalure gi chike moketnegi kendo mokete katiba marwa gi laws mamoko machalo marwacho National Police Manual, National Police Service Act, gi mamoko go. Emomiyo wawacho ni nikech insecurity nikech jong'anyi nego mang'eny pile sasa mang'anyo nitie kendo hinyo kendo moko ng'ol nyithindo mako nyocha ndiko ne president tarik 4 dwe montieni ma attach pichni mokadho 70 gi wiye ma nyiso kaka ne police gowa kata go jopiny kuonde mopogore e alwora marwa ma Nyanza ka kapod dendgi otimo remo igo nyaka duong' jowa igoyo nyaka so nandiko kapenjo ni bende dwabede gi tribunal mondo tribunal ni omiyane injustices ma police osetimo ne japiny. Ayieno nego wamany option wabed gi plan B mondo japiny oriti e ndara nikech police koting'o bade ndara tineno gima timre ok adwa wacho koting'o bade tineno gima timre e ndara kaka gine accident walando kiny accident walando kawuono an gadieni kata ka chieng' pok opodho ang' walando mamoko. Magi gin gik ma police monego bed ni rito. Omiyo ka gifel e tijni to waonge gi option mane momiyo leaders powers mwa delegate ne leaders e parliament powers ma wamiyo constitutional bodies wan gi constitutional bodies machalo Kenya National Commission on Human Rights, machalo kaka Administrative Justice Ombudsman, machalo kaka IPOA gi mamoko. The Kenya Law Society temo inyalo yudo kata ka migawo mora ma in NGO timo tich moingo kata ma constitutional office wang timo. En sa monego jo Kenya doge drawing board ni ere gima jo Kenya nyalo timo mondo ratich ja Kenya oriti right to life. Yes, Article 26 of the Constitution, right to life. Onge ja Kenya mora muyiene ka onge manyawadgi kata institution mora including judiciary machon ne nigi teko mar ng'ado buch tho kendo ni nego ji mago no gol e reforms onge. To kapo nono ni mano waonge ge constitution marwa ng'ama onego kaw ngima ng'ato kata institution ma ang'o momiyo jowa pod tho to action ni kawe onge. En failure magwa kaka jo Kenya. Omiyo sovereign power ma wan go cha onego wang'e freedom and security of the person, freedom and security mar dhano mar ngima ni Article 29 of the Constitution. Tabu mango en kaka police tiyo gi migepe mamoko en gik masesomo kendo gine wiya ka momiyo seche moko katimo gi seche moko wen mit alawre gi police kata okadwar police ok kamano atemo mana ng'eyo buge duto ma asewacho ni National Police Service Act, National Police Manual, Police Charter, Police Standing Order, gi the Constitution ma the Supreme or the Mother Law. Gigi duto police ketho odiochieng' gotieno ok gilugi kata chiel. Ma koro wewa ni one society ma police tiyo gi lawlessness. To gibedo protected bende legally. Joma protect ubed president, ubed ngamanade, ubed jamanade, gi protect jogi illegally. Maduong' mandwa wacho.
Section 49, Mother National Police Manual, Section 49, Mother National Police Service. Why, Johnny, if a police officer obeys an illegal order, if a police officer obeys an illegal order, he or she shall personally be liable for a criminal offense, and she or he shall be. So, Nisonika police boss ne mora o yene o me instruction mo dio timu gi mo ni mandi tok che police no nego beni kaunatu agi moyiwa kirango section 87 Mother National Police Service o create kimi lo ngode internal affairs unit internal affairs unit kam any ngata nyalo donjo the police within the police itself under section 87 Mother National Police Service. Mago kidhiye titimo kanono emomi wadong na gai power wadong na law society wadong gi Kenya National Commission of Human Rights wadong gi migepe mag jopiny ema koro kaw misigo monego bed ni jowa machamo msara timo kendo neno. Article 232 of the Constitution, where values and principle of public service, principle, values and principle of public service. Ngiso ni jotich duto matiye public sectors magin public servants ibedo guided under that. Kangata mukum gi oketho chik. Obed PC, obed DC, obed police, obed inspector general. Makoro ngiso chik Kenya chaya maduong' ahinya ma iwacho ni wabiro bire man, wawe man. Magi en kama wayude Kenya ok nyal dhi maber nikech jogo monego rit chiko. Article 3 of the Constitution wacho maler ni every citizen of this country shall uphold, respect and defend the Constitution. Magi gik mane katiba omiyo waduto wane buoche ka gitimore to nyaka wa come up mondo wawachi. Erokamano ahinya Audi. Audi aneno ka sama e wawang'wa kata kamano adwani mondo ami thuolo ni mar mondo iwach wachni mogik. Tadwani mondo mikete machuok nikech awinjo kanyo kiwacho ni chik wacho ni ka obila okawo chik okawo ote ataro mar chik to onego bed ni en obila mimako kata onego bed ni koro ikawo ne okang' mar chik. Sani wantiere kod ogai mar obila mako jolo mano Masengeli mabende osebuono chik mar doho kotenore koda ji adek mane omaki mabende obila osebedo ka dware mar mondo mi odhi mondo mi oler kotenore koda mago pok odhi nyaka sani onego bed ni entiere e jela ne thuolo mar dweche 6 pok ochopo kuro. Maeri en ogai mar obila mabende en ema sani e yor kojolo lakini en ema okawo obeti apis maduong' ahinya mar obila e pacho ka. Tim makamano nyiso nang'o ang'eyo ni LSK osetemo to wachomo kanye ponono ni kuma kamano dhi kalo ma ok ochope. Chapter 6 of the Constitution on issues of integrity and ethics osegolo bilano oko matiyo bede public office osegole oko kata obedo ni otwe e dweche 6 to osetwe kata odhi mana court of appeal mang'ad bucha no gini to osetwe, it is on record, no osebedo convicted. Magi gin gik ma chikewa wacho to gima lit ahinya moloyo kata mano en ni en ng'ama obedo record for the first time ni record ni doho omiye order ndalo 7 nyadinwoya achiel nyadinwoya nyaka 7 udagi tijo te. Mae ng'ama pod waneno ka pod wan kaka jo Kenya warelai ng'ama dhi miyo kwe, ma ng'ama dhi rito ratechwa, ma ng'ama dhi rito mwandowa, ma ng'ama dhi rito ngimawa, ma ng'ama dhi rito integrity. Ok nyalre. Omiyo wan gi leaders ma nyaka koro come in, jotend mwa delegate negi power through katiba. Wago kura, sama wago kura ne jotendwa, MCA, MP, governor, wa delegate negi power. Ada kwa jowa moloyo jotendwa MPs wa man parliament maloko chike to kendo review chik nigi neni chik ma orito bila to gi chike morito ai power mondo waduok gi wa review mondo wang'e nang'o matimo. Mae gima dakwa jo Kenya ni wan kamaraj omiyo biro chopo sa ma sovereign power teko momiwa article 1 cha o katibo define kaka itiyo kode. Achiel kuom yore mag miyo wa en ng'anyo. Machielo ni wanyalo dhi to wakamp kata ka ipo ka wan ok wan satisfied. Wanyalo loro ipo, wanyalo dhi mosogi. Wanyalo dhi moso e office mondo mi wagol ji ma chamo musara to kendo gihinyo ji. Mae kama wantie culture and attitude mar both the civilian and the police must change. Culture
and that is to nyaka waloki Iwacho mondo Kenya maber, odhi. Audi Ogada. Iwacho maber kendo akawo thuolo mar mondo mi aduok ni erokamano kuom chope twak kendo lero moko kuom ting' ma samoro obila ong'eyo tok tigo kendo lero ne jopiny ratiro ma bende gin godo. Machiel kuomgi en ni ponono ni gimoro ok mori chik oyiene ng'ato mondo dhi e ndara mar mondo mi oywagi kaluwore koda midhiero ma en godo. Erokamano ahinya, adwa ni mondo mi watieki koda Frederick ka bende adwa ni mondo watieki ewi wach Masengeli. Ng'e ni en wach malach ma bende osetwagie. Kata kamano kama koro wakwame un kaka jokedne ratich oganda. Wacho mo kanya winjo kanye jowete manitiere Mombasa nya wacho ni ting' modong' en mano mondo mi koro jopiny odhi omak Masengeli mondo tere jela. Erokamano, wach mar Masengeli en wach malit ahinya. Ne wan kod the leader of a police service ma ordinarily onego bed en officer of the law ma respect the law kendo fulfill the law. To the same officer ma koro olokre umbwa mwitu. En ye koro guok ma kaya dhano aoyaye kendo okunjo duond jomopidhe. Wane mwapidho Masengeli. Koro in terms of action, onego bed ni Masengeli imoso gi jopiny. Nwach koro ok owinj chik. Jopiny koro ben koro provoke article 1 ma jako ma Audi Ogada lose chande. Mondo koro wa reach out ni jogo ni Masengeli kod jogo mantie aluora mare. Ni udil kod jama gundu. Udil kod criminal. To criminal no surrender e uru i prison. Nwach Masengeli koro is now a criminal. Masengeli koro njama undu. Kendo Masengeli okongo beni chiko itwa ni wach kwetenu wawinjo. Masengeli should not be allowed mondo kaw microphone iloso. Kendo Masengeli should not be allowed to give any order to any police officer or any institution because machakoren criminal mongo beni manya. Mara riyo Masengeli ni onego ni police service commission should also take responsibility. Okwanyal beti kod ngato ilano among yourself to put bet office. A moral obligation any koro the police service commission, but they should live and resign in solidarity with the constitution of the Kenya and in solidarity with the actions of the judiciary. To couple not ginyal resign, only go ben give bende gi other voice. We want to hear the police service commission come the issue statement and directive about achiel kuomgi makoro en guok makoro kaya jikakadwaro kendo koti chik manondike. Onego beni the controller of budget wane mwamiye tich. Okinyal bed ni podi kedo Masengeli fuel. Imiyo criminal fuel ni podi bayo go kazunguka. Control of budget wanwe kaka sheria kwa hoja wadu andiko nigi. Mondo gi stop with immediate effect. Miyo Masengeli any fund because Masengeli now is a wanted criminal. Ngata kopo no nene to nalo anguka nayo. Nonge osewachin Fredrick iwacho ni yani sani kato bedo ni eni apis no e yor kojola mana kana wacho eni office maduong' mogik manyiso ni onge chik ei police ka kata ei obila ka onge ng'ata manyalo miye chik sani omuke lwete manyiso ni ene monego be ni omakore kotamore makore to koro en gima koro diero chik because he's a rogue officer cannot respect the law. Man kaka ne Ruto ne kidwa winjo weche mege finance okno winjo piny ne wachune go. Emomiyo any courageous man and woman man but Masengeli anguka nayo. To wan kaka wabeda wan ka jopiny bende kamra minene Masengeli. Bende chiko yienwa ni wan wanyalo mako Masengeli. Yawa public arrest yawa. Citizen arrest yienwa. Emomiyo ka in kod kata mna in okinyal neno ka ng'ato timo mahundu tele minyanya kilung police. Kin kod the power kod the network min go around in to arrest ng'ano to call those in authority ni bana wasema kunuja maundu insani dakiyude ka ng'at moro rocho ratiro mar nyathi manyako for example o defile tilenga endelea tu ka police ni endelea tu ikao action emomiyo wacho ni kamocho peni koro wakwayo jenzi gujo Kenya te gi officers mana botu Masengeli kinene anguka nayo because mano koro en koro ni kama pepo mbaya hiwinja to mogik in the issue mar Masengeli. Ngado ni kete machuak ni kete mana dakika chiel mano. Wakwayo President William Ruto maen guogi gol koki wako modi bendi mi wapachi in the issue mar Masengeli disobedience. Wacha no janjore ni ketika waluonge ni guok to mano koro wadie okang mara ya. Wanoganda. Wangeyo ni
apimo guoka gimipidho en giri but en motiyono ing'eyo niya donge maseke ingeli nitiere ofis mochung' kar kende wang'eyo to ng'amomiye tijno tich omiye kod chik yes tich omiye kod chik to ing'eyo maber ni kanene nying Masengeli ng'ano mano propose nwa nomkwele gi en donge en DIG koro chiko yiene ni kaka jalupo gai mar obila onyalo kawo kom ng'ano manolande kanine no news adwaro mondo wategi what am I saying the political leadership to behave the political leadership mamarwa itayo kod president William Samoei Ruto wawacho ni it cannot be ni sirikali Masengeli is part of the government of the serikali mar Ruto mondo gol duonde iwach mar Masengeli to mogi ni penjo moro about sa watieko Fred adwani mondo mi atieki in ng'ama watwago pile wabiro yudo thuolo mar mondo mi watwag kotenore koda gima idwani mondo nyiswa nyaka Ramogi en twak ma ok nyal rumo mana kaka iwinjo no kata kamano weche mag tije mag obila oket maber e chike kendo mage chike monego bedni giluwo ka kamano en emokelowa e thuolo mogik mar twak mar mbaka oromo kabende adwani mondo mi akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano kuom bedo kodwa nyakare ne Joyce Chaki okinyi mang'echa Joyce kanyo bana adwani mondo mi amiye tingni kaka ne orwaka mar mondo mi ogola ka kamano nyinga Simfros Okinda erokamano ahinya erokamano ahinya Simfros Okinda twako bedo makare ahinya kendo awinjo kanyo gigo mobila onego bedni timo to gigo ma ok onego bedni timo wageno ni nyaka Ramogi Jwang bende winjo twak kaachiel kod puonje yo makare to kendo wakoyo obila ma pacho kae mar mondo mi gin bende gi lu chike ma pacho kae kendo gitim tijno ma oyangnegi slogan mar obila en utumishi kwa wote onego bedni gitiyo ne jopiny e yo makare maonge dewo wang' to maduong' mogik en neno ni arita obede pacho kae yo makare nyaka Ramogi Jwang ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor tukafunge make it happen right now like Akina mama, tulisema tunawaletea discounts za ajabu na ya kishua. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package kutoka Quickmart. 100 pack soft leaf serviette ilikuwa 125 down to 89. 1 kg Jamaa cream bar soap ilikuwa 250 down to 159. 1 kg Ariel fresh spring detergent ilikuwa 479 down to 279. 10 pack unwrapped rosy white ilikuwa 395 down to 259. 800 gram Pride lemon fresh paste ilikuwa 399 down to 279. Hii yote itakukost 1648, lakini ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1145, meaning utakuwa umesave 503 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kwa umelipa and you can go and collect your product from any Citizen Duka counter katika Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Lipa saizi ndio ufurahie discount yako ya kishua ka bado stock iko. Citizen Duka, the home of discount.
Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715 US. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene water